konyo ya Mako banyo tizo minatio Mako banyo tizo minatio Pero siempre na magwe te konyo ya We mako bueno gimana ga sama video mawa Bueno gimana baba sama beto Kasilo jogo moko ke poya Bueno gimana baba sama beto Bueno gimana sama beto Kasilo jogo moko ke poya Katumbe mwe Mami awero we Yoni o ingabalo Wero we Yoni o ingabalo Yongo nyakwari yalo Tizo minachi Wapende nyakwari yalo Tizango mure Wapende nyakwari yalo Tizango mure Yoni gita Kuzu piano mbebe wano Piano Venga parilla lo tilango more Venga parilla lo tilango more Yo nigita kudu kano mebe wano Ejeni yole yo kudi pole ngamalo Yole yo kudi pole ngamalo Kokelo Wernade Wotizo minatieno Wernade Move makunyago Wololo minimase Bas nyakura mogi kamora mora maintie machiegni e chenro mar ngejo thumbe wako Kalera Mogi TV kawuono ni endi obiro nyaka e gwenge kimag Magunga e county ni endi ma Homa Bay. Podwa manyo ka jotumbegi achiel kuom jotumbego kuma bende ne oloso thumbe ma omiyo ji sigana mathoth ahinya momakore koda weche mag ohangla otiyo machiegni koda boy landlord nitie jomoko ma bende samoro ok ong'eyo pogo kind Otis Bongisa nyakwar Nyoguda koda boy landlord. Kata kamano boy landlord nosego gombaka kinde machien kawuono ni endi wedo thuolo mar gombaka ka endi koda Otis Bongisa nyakwar Nyoguda wabro go kode mbaka ka wayude kama iluongo ni Pinnacle Pavilion East paro ni maendi na achiel kuom kuondego eko mag budhe kaluwore ni gari ne ok nyal kata mana kalo ndara mondo mi wachop e got madala gi kocha machiegni e chenro ni endi nyinga en Solomon Atito Kafaya adwaro mondo mi amie thuolo mar mondo mi orwakwa e gwenge ka officially Nyakwa Nyoguda anti baba inale baba an kare ndalo mang'eny anti nyatheo ya erokamano ahinya amen kae ndi koro dala nigi kon mane distance dala ni got ka makoro gari chini inyalo we mana gi ka to wanyono gi tiendwa kwadhi kawaidho got waidho got to kuka anja kanu ma ok ong'iyo gi idho got mani dhi hinyori okay sasa to idhade adhi maber Nyasaye orita alal to antiere ilal sana kendo angima anyenye thum ka thum to koro chal ka gima alal ang'o matimore nikech in achiel kuom jothumbe ma iyudo ka ndalo mane iwacho ohangla to ok ng'ato ok nyal we moko wacho Otis Bongisa e tich moro amora Solomon nitie challenges koro inyalo yudo ka in idwa ni dhi mbele to nitie gik ma bloki mamiyo ok idhi keche kai wachako thum ne wan ga boy but later aduoga bede band na wuon ka Nairobi abedo kamoro ne Kibera Big 5 abedo for long so kana wachako go thumbe ma koro inyalo luongi dhi oko kamano kamane clubs mopogore to nodhi okwal gika mano problem achiel mana bedo go koro sama nadong' ne adwa haya vyombo madhi tiyo go tachaka chul jotugo naneno ka ne pek koro na decide ni aduogo e ngima madala make mana kanyo endo karo kane decide ni duogo dala
Okinyi ka piny oru wero wayudi dala koni. Ang'o chenro magi mag okinyi chalo ga nade? Program mari mar okinyi. Ajapur. Ajapur. Koro ngimana te mondo mi yud kachwe ka ber kama nyiso ni achiemo maber. Adhi puodho. Mano gima timo. Erokamano. Asante. Now, mana ma introduction mana matin to nyingi kasto bende onyuoli kanye, idongo nang'o, isomo kanye? Nyinga Ariel ji ong'eyo ni Kennedy Ogutu Jela. Mane nyinga maril. Makioro na gimoro matin gudu mama. To donjo. To confirm ni nyinga. Kennedy Ogutu Jela. Yeah, to giyo ni ubiro Bongesa, ok ibe yudo Bongesa is a nickname. Onyuola dala mar Homa. Asumo Homa. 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 Ok Huma. Homa. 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 Homa ni kanye? Homa ni. Homa ni anda Magunga. Kama koro wabede ni. Wan gi Homa, wan gi Sangla, wan gi like Elito to work how do we call this? Uwok piny ka iluongo ni Elito to wuok ma machiegni. Eli wuok Pundo ka, Buta ka. From ka to Pundo koro ka vida ka beach. Tigi gweng' Eli. Koro ambe awuok Homa. Papa J wuok toke ka iluongo ni Kiembe. Yeah. Dos Jasuba. Dos wuok Laknyiero. Yeah. Wanga Jakolando. Yeah, Orlando chien ka. Ma ok bor gi Magunga. Ok bor gi Magunga. Abongo Jakabwana masani wuok ni? Abongo Jakabwana ok ang'eyo nikech gin joma wuok machiegni. Yeah. Koro kanyal ng'e specifically kama Othicho Jasuba. Mago joka. Gin mana gweng' ka. Gin joka. Koro ma en headquarter, Magunga en kaka headquarter. Ma e center wa. Koro Magunga ni center maduong'. Exactly. Okay. Maybe mana matin nono. Inyalo miyowa sigana mana matin mar sombi ka ne chako somo kanye? Somo Homa kaka nasechako wacho. To ka proceed magike level mar high school. Nikech lack of fee. Atimo class 8. Gi English ni te? English ma wacho go en nayombo ga ji kata sani kwa bedo kodi gini mang'eny tadhi yombo. Wow. Koro Nyasaye nochwane nariek, school nariek gidudu maler. But nokayudo thuolo mar dhi mbele nikech familia nok nyal bang' tho wetena ariyo. Koro nadhi adong' ng'at achiel. Nok nyalre. Jonyuol nitie? An gi madhe kende. School ka ne nitiere primary ni endi. En subject mane ineno ka ok ochuno ni nyaka revise? Mit ni amita ikala ka? Mostly gimana mor na mit na kabisa na en business. And now we're going to open what is business. Okay, business is a regular activity. You pay so that has a definite purpose. Go get give me look at that. Okay. Yeah. Go ahead. More kabisa. Nikech gikone to wayudi nitie kinde moro machien kacha ma notemo manyi to ne bet kana dich matin. Na bedo gi dich nikech nyithindo ne ni school makata kawuono na yudo thuolo nikech chiayo. Koro kawuono ne sport. Jomoko ne koro aditen mondo kik dhi e sport. Mondo ayud thuolo mar yudo nikech dala ka intie nyaka ng'e gik machalo mvugo gi nyaka idhi kwa. Kwa hivyo jamni be in go? An gi jamni baba. Kidang' ipur gwasi ka dipur gi lweti de nyal wuod mama. Isegolo dalani? An gi dalana. Kamano. Okay. Obro biro kanyo. Itemo nyiso wa mbaka kaendi momakore koda moko kuom challenges ma ikale. Mane biro miyo mbaka no endo to chakno mana matin ni to interest kata gombo mar bedo jathum no biro nade? Mai romo ga boy landlord. Bedo jathum biro na kane school. Onyuola to nan ng'ama wer. Seche te an nokanyal kawo ka awacho ni nachalo ng'ama jakoko koro. Because kata class yudo ka wer. Ma koro thuolo tama ni koro class nigi chikene. Koro nadhi abedo ng'at moro mohero thum ma chako donjo e jomoko ne goyo thumbe moko ma nyatiedero moko ma nyachon mag wangla nyachon gi. Koro kane jo siasa biro e campaign to nawer gi dhoga lilo e campaign gigi. Koro there's a time mane osiepna moro an ng'ama friendly ahero loso osiep. Ne nitie daktari moro Magunga ka niluongo ni Brighton. Adende ga ni kisiko gudi Nyarawila. En ema nokona ni bwana in gi talent ok inyal bedo ka. Koro ateri sori kama inyalo go e live band.
No to tiko klas 8. Mana setio klas 8. Koro kana gik sori tayudo ka jobenga go gita. To no kanyal yudo thuolo mar donjo kacha bat ngimana nahero gita maloyo ohangla. Nikech kata wende na kiwinjo gin scale mar gita. Koro nahero thum to no kanyal yudo thuolo mar wer gi joka nikech mostly ne gi practice ka gigo copyrights. Thumbe machalo mago more, kolela, gik machalo kamano. Koro kwa bedo to ayudo ng'ama iluongo ni Rangi Rateng'. Uda Mary. Mano japuonjna mar thum. Kwa bedo gi Rangi ne wawuok wabiro Nyandiwa wachako go ohangla. Koro lwasi no kwanyalo yudo nikech ne wachalo noise makers. Nikech kane wachako thum wachako gi gik machalo kaka kube, crate, mar chalo drum. To gi keyboard to wan go. Koro ji neno ni waketo environment wago koko. But nitie osiepewa mane ochung' kodwa kamano mwabedo jothum. Mwadwa timo recording. First recording mar album mana kuongo golo. Nwagolo Kisii. But nikech nok gin quality. Nogi kama koro ok giusowa. Koro kanya ma wachako wuok gi Rangi wadhi kamoro ni Alfros, Migori. Wabedo kono temporary. Taboy oluonga. Wayudo ka watimo launching mar Tiany. Omuga Tiany. Yeah. Ne ng'ama osiepna ahinya, ne ng'ama nyiwuodho ahinya. Notimo launching mar thum koso mare? Ne watimo launching ne kane rwake dala. Koro wadwa rwake gi thum. Tok yombo siasa. Mano koro ne yudo ka Aboy gi Rangi ne gocho to an na withdraw ka thum wasekethore Kisii. Takono gini an life na mapile en mar pur. Adok pur. Tapuro koro kane gik sama idhi rwak Tiany nok gi nyal wer. Nikech ne gin joma go mental gite. Koro Rangi biro maga piko ni bwana. Wadhi e function cha. Takoni soke wadhi. Koro kwago thum ni to bwana machielo chako insist ne gi ba. Iluongo ni Salim. To keto wa koro wa host wa sorry. Koro wago live band kama ten wago live band kama. Wachwanyore ing'e jothumbe gi yor otonglo ni. Ma yudo ka nitiere wende moko ma samoro na isegolo mane iwero ma in mameki. Wende wasegolo kama oting'o ka aywago piny ni. Mano yudo ka nise record. Jakuba njuno mina Julia aywago piny. Aparo nene nyakware jala paro nene. Koro thumbe gi ni ka to wagolo gi Kisii to ok giusore nikech studio ja ne rach. Koro kwa bedo ka to bwana cha wagwenyore yor pesa. Nikech wadoswa gi yudo kama jaluo tela yudo ka seche moko ng'ama tiyo udhero to ng'ama ok ti chwe. Koro dhieri. Koro kane piny olowa to wan gi Rangi wach ni bwana. Wan gi link wadwa go thum Migori. To wadhi Migori Alfros. Wabedo Alfros kuom muda matin. Taboy obiro. Taboy obiro to convincer. To miya 5,000 to kona ni bongesa. Wadok wago thum nikech ng'ama wer na onge. Mano yudo ka iseng'eri ga Boy before koso en ema nong'eyi nowinjo. Aboy aseng'eyo mak sama wadhi timo launching cha Tiany ner ga Boy. Ma connection mane dhi ka Tiany cha Aboy ema noloso. Yes. Koro en ng'ama ng'eyo but ok omora kaluwore kaka obehave. Kwa hivyo ni winjo wende ge ndalo no. Wenda Boy mane nitiere ne onge nikech diere ka ne en ja keyboard mar Basement. En ja keyboard. Aboy ne ja keyboard mar Basement. Koro wer mano segolo ne en mana wer achiel. Osegolo mana wer achiel ma be nok ohit. Miluongo na. Embe no wero mana mili nyarunga achiel ni. Mili mama karisanda nango. Mili nyajo boda. Ukarisanda. Koro nen wer to noko usembe. Nosegole lakini noko use. Koro kwa Alfros waduogo sori ka Salim ka. Koro wago thum for meanwhile to ayudo link kuom nyako moro ni Masi Nyakwaro Panga. Masi Nyakwaro Panga ne bet nigi connection kech nodak Nairobi to nong'eyo bwana moro ni Engineer Omondi Owire. Koro kane ong'eyo Engineer Omondi Owire to konwa ni Omondi nyalo chulonwa studio wadwa record Nairobi instead of the Kisii. Mano koro usewinjoru ga Boy utiyo kanya. Ma koro wawinjore wan ka Salim sorry. Koro wayudo ka thumbe ka ji oherogi kwago gi live ji miel. Koro koni kar koro wadhi Nairobi. Podwaroi kabisa ing'e ng'ama wa dala ma apuodho udwora. Dire ka nok 11 Tennessee matek mogik.
Koro ngima mochomo Nairobi. Wagik Nairobi, Omondi norwakowa. To nikech ng'ama nawero ne en brother na iluongo ni Mboya Omuto. To Harakati no nokobedo gi thuolo mar miyowa pesa mondo odwa record. Koro kwa giko chata kono Omondi instead of wero thumni, wakawo thumni mondo alokni mondo awer. To kona ne in this odd duration, ere kaka idwa timo milok thumni miwera goda kani mano ok deal ni an ma wer wadwa goye korach to wadhi kono ng'ancha ruche wawege kanyo nikech kama wadhi kode onge. Koro mane ma were injini Omondi owere. Koro thum omako mach, koro wan town. Koro mane lifestyle kaka donje thum gi kaka gik. Ma koro idonje thum kaka jawer. Kaka jawer. Kamano. Wow. In achiel kuom jothumbe go koma mondo mi nyaka sani ji opogi ni mana Boy Landlord, mano Otis Bongisa, tek. Inyalo mana nyisowa ni nying mar kapok wadhi kanyo, nyisowa ni nying mar Bongisa ni noa kanyo. Bongisa nochaka gi jakongo moro ne Sabel. Kanoyudo wagolo thum. Koro kikongo ta mar Bongisa en loso kutengeneza. Losi Bongisa. Koro mane kaka nying no nodhi omewa kamano ni Bongisa. But kana go thum apakora to nawacho ni Bongisa yangu. Koro ji ne paro ni sianda. Amatako sianda yangu. No. Bongisa en loso. Kida ni naero ni ka watimo practice ako ni bwana thum no ken kamano. Losi kama. Los kama. Koro awinjo thum kata kigo keyboard ta awinjo kiwuok oko mar kita koni no isewuok los kanyo. Ingego keyboard. Keyboard okagombo dwaro ni. Lakini iwinjo madonjo gi duol no. Awinje makigoye oko ta koni no. Okay. Yeah. Now, of course, ngeni samoro ng'ato bo wacho ni macha Bongisa mago piano. Yeah. Mar Dongo Swag. Ma endi wuoyo gi Bongisa ma iluongo ni the original Bongisa. Kendo we kanya keti ni yo mowinjo. Yes. Ing'ene piny kapok iyudo kochak nyathini Kain. Nikech Kain ne timbe ne richo. Koro I'm very happy ni nyingo osewuok ni an Bongisa ka another person nikech natiyo maber. Koro anyalo mana med kaka kwane awi maber ni omed bedo gi nying ne buti maber ng'at machielo chako nying no. Ere kamano ahinya. Now, koro ere kaka adhi konyo ng'at maneno show ni gi chani mondo mi opog Otis Bongisa ga Boy Landlord. A Boy Landlord gima no confusion mano bedo ma adwa keto ne jopiny e yor madieri ma uyanga. Enene thum kan wagolo kaka partnership. Yes. And na mi heshima saidi. Nikech kaluwore kiyudo ng'ato industry to koro tiyo kode nyaka beni en gi lony moingi. Yeah. Koro na mi that first priority mondo beda kamano makata kan wagolo thum title nwandiko ni A Boy Landlord. Koro kamano bi okelo challenge ma koro mi ambari bela wuok aloso Otis Bongisa. Nene no dio chako tama hakina. Namba chiel chudo noko chulo. Namba 2 kanigolo video to instead mondo meya an ma video na wuogi kaka jawer e face no wuogi no dhi odino kanyo mondo block gicha. Koro kanyo odo ko miya 10,000 no chulwa gi ari kama like 100 and 200,000. But no Mana higa man? That was 2010. 2010. Yeah. Omi 200,000. No me a boy. Omiye. Yeah. Koro na koro ni mondo mi wakonyere kech waonge gik motiyogo. Part of this pesa wang'iew ga ng'owa vyombo motiyogo machalo mixer ang'o vitu ndogo mag tugo thumgi mondo wabed stable makata koluongwa kamoro to ok ni koro kwadwaya. Koro part of pesa nwang'iew go gigo kang'eni waloso giru. But giko ni nodong' ne gino nodong' gire. Magigo no vanish molal. Nyaka sani. Koro kanye mambe na wuok gi duonda mana wergo ka boycha aloso go band mar Otis Bongisa mowero album mokwongo awero John Junior, awero Weda Jawuolo, awero Adega, awero Mary Nyakikuyu, awero Rosi. Nyarokuyu. Yes. Rosi. Taywago piny wago e first album mar Boy. Yeah. Okay. Yeah. Now, koro duondego gichal. Miyo kata sane magolo thum to jibiro winyo ni mana Boy Landlord.
to nikech ok en nosetimo rigging odhi ubedo kacha chani neno picha to kower kama entie chopamo dhoge nikech kata kiki kani nitimo ne interview ower to kata kower en okopo to konyal wero that vocal mana dir mar wach. Now ere gima koro miyo samoro ne ing'ado gi chunyi ni ineno ka samoro tich bedo matek kode? Namba achiel, boss na no en ng'at ma anyalo wacho ni onge vision. Tiende ni onge chenro mar ng'iyo ni to kawuono wan ka to kiny wadhi kamokete e gari cha. Gima en go kawuono neno ni en complete. Koro mano ne gik mamiyo wa difa. Nitie kaka an anyalo dwaro ni kawer to igani walos gini. Tiyudo ka en nikech en men gi title. Pesa kuongo donjo ire to ka ng'idhi iyudo ka kotiyo gi pesa tiyudo kotimo gik ma business noluong ni import budget. Otimo gima nokowinjore utim. Nyiso ni nyaka uchak umany pesa mudhi timo gima nowinjore utim nade utim. Koro ne wabedo gi kwagio. Akoni bwana gik moko ok dhi kama. Ka management oingi to wamany manager. Manager no be nokoyie. Koro na withdraw. Akoni kare. Endelea. Wago thum 2011, 2013, 2014, 2015 umwome mano yudo ka Nairobi. Uduogo ira ni bwana. Ok an chunya lera awacho kamano ni jalemo koro nitie gik moko makanyal maka ni athogo. Akoni is okay. Kidwa ni mondo adhi agol ne thum biro e oda nadak Njiru. 2015 mano mwagole album mar Nyabondo. Yes. Baby nyathi joluo garona Feni Nyaugunya. Koro ubiro ira to kane bwana Otis onge kaka dang' atim. Wadhi gol na thum. To yudo ka wendego awero. Takoni is okay. Kar wabede practice for 2 days mondo wadhi gol album. Mano mwagol albums. From that date nadagi ni koro ok anyal chako golo thum. Nikech faida mayude music onge. Now, iwacho ni kama thuolo kae ng'ato. Yeah. To kikalo kanyo nyaka iwinjo ke buok. Buok. Ang'o momiyo nokibuok kobiro 2015? Naparo ni mondo udhi uti kendo. Kafaya naparo ni en ng'ama nyalo lokore. Even up to date nyocha wagolo thumbe 2. Kabede naparo no nyalo lokore. Ne wadhi e studio mar Siri K. Migori. Yeah, exactly. Mo wagolo thumbe 2. Achiel wago kolabo gi Wanga, to achiel wago kode kwa wero go siepo moro ja Tanzania. Thum no ber. But ok onyal bedo maber nikech kamidhi go e live onge. Because naparo kendo ni en ng'ama nyalo ber ni ngima mosechamo oko no. At least unyalo lan mondo miyo kata kwa duogo nwago thum to wa prosper. To mano onge kech yudo kotim ne interview gi jo TV moro manyako moro lende ni Jackie. Akiani be ng'e jo fwambo unyalo ng'eru e Nairobi. Koro Jackie nokona ni to ere kaka udwa tiyo to kech nodhi kocha to kono Jackie ni watiyo pamoja. And yet seche wan napuro dala kama natiye kode onge. Koro abe nokadwa fele na kono Jackie ni soke ka yudo thuolo ni abiro Nairobi abiro biro mondo tem na interview kakudwano, but for now andala okwan pamoja. Okay. Exactly. Nitiere kaka wambe nwatimo ne interview. Yeah. Ma nopuoi kabisa kaka ng'at magitiyo go together. Ma bende weru most of the songs. Ma ji paro ni umeke. Iwacho ni gimoro kata gima ber nyaka bed gi rachne. Yeah. To gima rach bende nyaka bed gi berne. Awinjo ka ikelo moko kuom gigo eko mamiyo samoro ineno ka gima osemiyo yuai chien e weche mag thum. To biro mana nikech samoro bedo ni ne une partnership. Bende nitie ber moko minyalo kwano ni samoro ne bedo ni utiyo ga boy landlord iwuok go? Ber manyalo kwano ni omiyo an gi nying ni Otis Bongesa kendo ang'era. Mano ber. But rach ng'eny maingo ber nikech onge ng'ama nyalo tiyo. For example, awach ni sani ne Royal Media. Yes. Itiyo mondo iwinj ber.
ok inyal wacho ni jogi dwa tiyo kodi. At the end of the day inyalo koso kata gima family ni dhi chamo ma kuomi, ma samoro family ni ema nyalo chakoro ni pesa ga mnudhi tiye kaka un kani mondo idogo i base. Ing'eni mano ok tich. Ya, koro ber manyalo wacho kuom tich masebedo go ka boy onge nikech there's no cast momiya mwatiyo. Anyalo wacho ni notiyo koda kaka ngas mondo gike e kiwango mowinjore to duogo olokore. Ya. Koro seche ma samoro video na idhi bedo short in kanyo sama ne idhi loso video donge manyisi ni notiyo chalo ng'ama go koda kwano nikech nong'e ni ya thum ok mare, but samoro ne en gosiepe manodhi wuonde. Mane gimokwongo kelo pek saidi momiyo banda nokodhi. Wawuoyo kako ni sana noromo mar dhi neno jodala. Kawaida ing'eni an town nokahero bedo gi min oda. Nikech an wuoyi achiel to nago kwano ni seche moko inyalo kawo kikawo guok mitere bocha modhi onang'o remo kono to onya dong' kono michako iyud ka idong' nono. Koro mostly nabedo Nairobi ka ng'eny to dweche adek taringo adhi dala kuom jaoda. Koro natimo ga kamano. Koro kanogik Rakati no to kona ni in kidhi dala dhi adhiya pesa nomiya 10,000 by the way. Adhi atimo limbe na. Koro in the process ma ndala nakawo wik achiel kare wuoyi timo shooting mar ang'owa mag wende ka. Koro an kabiro already ayudo ka thumbe osetimo nade osewuok e video oko consulta. Koro nawacho ni kare macha ni sa trick mane gigo kwano gi Judy Kamau mondo gitera dala to giyud kaka gitimo shooting kigin. Mana diri mar wacho. We iluongo kae Didi Otis Jombongesa nyakwar Nyong'uda Wunyaramba nitiere wende mathoth ahinya ma inyalo mana kwanonwa kech adani wakaw yueyo matin kasto waduogi. Ng'e ni pok igonwa mbaka mathoth momakore koda samoro gik mineno e thum kaachiel koda kata mana gik ma samoro ichano timo gik mathoth pok wawuoyo. Kwan mana ni e wende te mineno ka samoro ineno e YouTube accounts kondik na Boy Landlord Kiang'o Manad Mawere ma Boy Mowere kamano kamano. Onge thum ma Boy owere akia ni kar ka dang' awuoye nade mondo iwinja. Thum mana Boy owere ok ni kata shooting. Ne gin thumbe manowuok maricho nikech onge gima kisungu luongo ni vocal. Duol mar wer Boy onge go. Mana dieri maduko. Ya. Thumbe go te an mawero. Makata kwa bedo kode ni okel interview kwa bedo kode to ok onyal wuoye owacho ni adieri nyene mowero. Composition bende ok otime. Akoni ne thumbe go wakwongo golo ka wan gi rangi rateng'. To nikech nok giwuok maber to wachalo jomodhi go remix. Ya, matiende ni waya man wagoyo ka wan gi rangi mana Boy odhi oloko. To wer to enena wend cha nikech nawero Raila. Kendo ka thum ochakore ok ibi winjo ni Boy Landlord achako thum. Ibiro winjo ni nyakwar Nyoguda achako thum. Achako banjo. Ya, kata nyathi Nyoguda. Nyathi Nyoguda e dana. Imiluonga ni nyakwar Nyoguda. Koro title mar wer nyisi gima wuon wer en. Chalo gi Migori Superstars ma iwinjo ka jathum kaka Ochieng' Denge Denge ne chako gi nyinge. Denge Denge Komin Peter. Mano. Nikech ambe na sense danger head ni gigi nyalo kelo kalaba. We ago e rubber stamp. Maka chieng' moro wache tek. Okay, sawa. Waduogo baki wachokene. Nyakwar Mogana ni wamake mana gi kanyo endo story ni endi mit ndi kendo wapuonjore gik mathoth ahinya momakore koda bedo koda rieko ewi giri mitimo mawuok ewi ni to inyalo kane nade mar mondo mi ondikre nyingi kuom thuolo malach obed kaka mari. Kik chieng' moro ng'ato wach ni mano gima an mana timo mineno timo na endo. Ma chenro mar ng'e jothumbe wa nyinga en Solomon Tito Kafaya wake mana kanyo.